kaka watiyo. Yani gima duong' ma nyaka watim en ni pinyu nyaka tinu. Sani king'iyo Kenya kwanza, gima gitimo maduong' en ni gimanyo ne ji tije maoko loka. Koro neno Amerika jok mosedhi kurogo, jo Amerika wacho giero ng'ama ok dwa ji e pinygi. Madhi riembo kata jo Kenya man kuro. Mang'eny idhi riembi, mano kaka Ben Bo wacho dhi timre adier. Koro sirikal ok onego bed ni jogi gin desperate ma koriembo piny moro. To piny jogi koro dong' mana gi midhiero, gima gire gitimo onge. Losuru opportunities ei pinyu kaendi. Ma ng'ato kadhi loka, odhi ok ni otame, odhi mana koro mondo omed mamalo. En value add. Kada beche bende dhi bet malo. To ng'ama wuok Kenya ka ni dhi tiyo loka nikech onge nafas Kenya kae. Mano chandruok. En ng'ama wuok nikech chandruok otame ode. Kaka opidhre, kaka opidh nyithinde, kaka opidh jaode gi jonyuolne otame. Koro chal ng'ama en economic refugee. Ok onego bed ni ji daga kamano. Onego bed ni piny nukwongo tiyonu un uwegi ei piny kae mondi. Then koro joma professionals, joma nigi skills moko ma idwaro piny maloka, odhi kuro ka professional skillsman, kata skillsman. Pesa mibo chule ni malo ahinya. Sani kata ka Ben Bo nyiso joma mondo dhi loka. O encourage gi ni gidhi. Kata beda encourage mondo dhi loka. To ji mang'eny ma dhi loka go ok omor gi dhi loka. Ti ng'ato madwaro mondo odag Kenya kae. Konego bed ni sirikal bedo gi mipango mar loso gik moko ei Kenya kae. Uchumi marwa onego bed ni tiyo ne jo Kenya. Jo Kenya koro yiero ng'ama gidwa ni mondo piny otine gin giwegi. Kadi ni geno wa koro mana dhi loka no kende, idhi riemb jowagi. Ka giduogo kae ni gibiro dak nango. To uchumi kaendi to gik moko kethre. Ero no se landi do medo suru. Nawacho ni kaendi dhi medo suru. January pok ochopo, ero bills osebedo published. Moro kendo pod dhi med January kae. To joma medo negi usuru gi, onge gi pesa e mfuk gi. Wasechopo gima jongere wacho ni lafakav. Pesa onge ma circulate e economy kaendi sani. Ng'ato biro nyisi ni bech moko oselor kowuok siling 200 oduogo siling 100. Jopiny onego bed nomor. Ang'o momiyo sama pod pesa bech moko oluok nyaka siling 100 ni, to ng'ato pod ywak. Oywak nikech sama sirikal gima otimore ni sirikal ong'ado circulation mar pesa. Koro yudo siling 100 ni tek ahinya kawuono maloyo kano tek higa mokalo cha. Koro kata bech mogo gore piny to 100 pod ok nyal nyiewo mogono. Nikech oyonge kode. Pod winjo mana rem, pod winjo lit. Kata be yogore piny siling 200 bane ji wacho ni. To magi gik mano wacho ka jo Safina. Ni yiero mar Kenya kae. Onego bed warango economic policy. En wach mar uchumi. Kaka inyalo gero uchumi mar Kenya kae. Mondo japiny ka japiny kuma entie. Onego bed notiyo e uchumi maber. Kaluwore gi tekre mare. Kaluwore gi sombe. Onyalo yudo tich e uchumi ni. Kata kobed mana jo ohala. Onyalo yudo hola kowuok e bengi. Manya konye gero ohande. Sani jo ohala mang'eny ok nyal yudo hola nikech sirikal dhi kawo hola mang'eny kuom bengi gi. In kidhi interest rate 25%. Ben Bo